Juang, wadani waranga kama chielo, mano Sara Serem. Sara Serem koro en miyo ma bende umbelach e piny Kenya. Odiochieng' ma kawuono obiro bedo kochako tich kaka jakom mar board mar bengino mar Posta. Joka Posta odiochieng' ma kawuono dhi yudo jakom manyien mar board margi. Kacha bende wadhi bedo kawaluwo ni chenro makamano achiel kachiel mondo mi wakoni ni chenro mare mar donje e apisi idhi time kuonde machalo nade. Jofamo mago bende oke kar kanyo, koro kata ka wada mana rango ni gik mage mosebedo kacha katimore kendo ma iluwo odiochieng' ma kawuono. Ka en tarik 26 igeno ni odhi bedo kacha ka koro chako tich ayanga mano Post Office Savings Bank, mano mong'ere kanyo kaka Post Bank. Kodhi bedo kanyo kachiel kuom jogo makoro bende oseyudo gwelo mondo mi ochop kacha kaka jotelo kata jotenda bengi makamano. Mano no wach kanyo bochakore yare tarik 13, mano chieng' mano koro owale tarik 13, mano dweni kairangi dweni mokwongo, mano dweni ma Januari higa mar 2023 koda adek. Ochako tich ayanga odiochieng' ni ma kawuono. Motelo ne mano Serem nena jambetre mar Kenya e pinyno mar China, kendo koro kotieko muduogo e piny Kenya oyudo lemo machielo, koro dhi bedo jakom mar board mar bengino mar Posta. Wacho ni jo Post Bank koro bende oyudo jatendgi manyien, gik mage mantiere kar kanyo. Pod wamedo luwo ka wayudo kako chako tich singo mare ni jo Posta gin jok mage. Ango kelo mago bende weche mag ohala mantiere mawaluwo e kinde gima timore e piny Kenya duto gi kuonde mopogore opogore. Kama chielo bende nyakwara Muge Juang, kae koro nitiere wechego mag nok mag arita kwe.